Cleophas, gimoro moro matimore siasa ing'iye gi lenses mag siasa. To onge gima timore siasa ni okier. Gimoro amora en well planned. Execution mare is also well stated. Kaso nitiere a political objective magino dhi achieve. Jo siasa amor nikech wan gi mijumbe mar tomo dege. Ang'ini mano gimoko ginyalo admit. They have a way mar wiro rangi their personal interest machal ka gima en public interest. Kendo mane currency magitiyo godo. Winning the hearts of electorates, mane currency magitiyo godo mar remaining relevant. Ang'o miya wacho kamae. 2017 kane handshake obedo, gima objective mane bedo fronted gi jok mane gin pro handshake ne gidwa stabilize government, kendo ne gidwa chiwo inclusivity, kendo with that handshake ne gidwa donjore mondo gine rocho ratiro mosetimore in the past. Nokwaneno mano nyaka 2022. Bang 2022 Ruto gi Lange nobiro ni gidwa keto malo jo hustlers, kendo gidwa ng'iyo historical injustices, kendo gidwa neno ni onge gima iluongo ni dynasty. Mane giwacho ni gikawo Mama Mboga, to mano again ideally after election it became just pee manie pipe maonge kuma notere, ma jok mane siro jo hustlers koro makore ndi kendo girakore nyowuoyo. Kendo ng'at mane wacho ni sirkal onge pesa koro ema ochung' tung' mosuo kawacho ni sirkal ne nigi pesa. Mano nyiso hypocrisy. The third, ka koro weche tek, NADCO nobedo formed. Ma NADCO ni kane bedo formed, gibiro gi 10-point agenda. Kalonzo ne nitiere ka as a co-chairman, kachiel kod nyawadgi Kimani Ichung'wa. Ne gibiro gi the NADCO report, ma there was a lot of optimism, ma ndalogo ting'o sufrieche norumo. Mane jigo e wich. Ma wach ni wamiyo government sometimes mono ne ka NADCO report ni bedo implemented. Nyaka kawuono onge report, onge substantial implementation mar NADCO report kata achiel. March 2025 kane Raila osemosore Prime Minister machon Raila osemosore kod President Masani, bende ne gibiro kod another broad-based government magichiwo 10-point agenda. Negichiwo agenda maber magiwacho ni one of the things manegidhi ng'iyo, negidhi ensure ni human rights violation mosetimore in the past dhi bedo corrected, abductions dhi bedo stopped. There are so many things mane nie kanyo. Aya sani bende koro wachako bedo gi another team ma bende chako ng'iyo the same thing. Ochalo kaka sheria, kati los mana sheria 100 kata 80 kata adi. So long as there is no political good manners and there is no adherence to the constitution. One gimore Article 10, mawacho ni there is need of transparency, the national values principles of governance. So long as ni okwanyal bedo transparent, so long as ni we cannot be accountable gi public funds momiwa, so long as ni we cannot account for deaths, so long as ni we cannot come out to answer questions mag public finances mabedo michamo pile. Nyoro ni neno kata mbom mano muche e-citizen. Gigi, so long as ni okwanyal bedo gi institutional frameworks maber mar prosecuting jok moyud culpable mar committing economic crimes, mar abductions, kata okwanyal bedo gi oversight by the National Assembly ma ok ni omuony gi sirkal gi government ma ginyalo timo tijgi mar oversight legislation, kendo ginyalo timo tich maber kaka katibu chiwo. Kati los mana NADCO apar, kati bed mana gi committees adi, pod wabro duogo mana kacha. Nikech politics tiere constants ariyo. Politics, a political crisis to come up with a solution to politics nigi two main things. Constant betrayal. Osiepni makawuono kiny ne bed jasiki mangita gidel kiny. Kendo jasiki mangita gidel kiny makawuono bro bedo osiepni akoro sani joluo ema koro oyie thone sirikand Ruto ni. Makata kiwacha ni Ruto rach,
to ena ng'at ma ng'ato nyalo kawo kata kidi ma goyi godo nikech ang'o nikech sirikand ni koro berne gi nyowuoyo ang'o miyo sirikand ni berne gi nikech sani koro jogi ni atimore ni e iye koro politics is about interest and kata neno committee mobedo formed kani it's just about the interest of politicians but even as it serves the interest of politicians wadwa kwayo jowa ni sama gima osewacho in the past ni sama koro koth sani chweni wan bende koro akomie mondo jowa oyudie gimoro maginyalo makorego maka kiny koth chung kata ka kiny pirumo to wan gi gik moko mono sekete akiba tangi opong wan gi gik moko mwanyalo kwano ni notimore other than that kata form mana committees adi pod wabro dugo mana ka kendo next year kani gitiere committee moro manono gima committee ne otimo committee ne nono gima nadko notimo nadko ne nono broad based gino bro dhia nyaki ne cho 2007 and that is not what we want as a country. Wacho ne kanye kama oganda ok dwa bedo kana kalo